Wabiro rwakogi maber, wabiro seyogi maber mondo gine kaka dongruok timore. Jotelo mag duond bura mar ODM bade ma Nairobi omedo chung' ka tiendgi ka giwacho ni duond bura mar ODM biro siro jatend piny William Ruto e yiero mabiro e kom mar tend piny Kenya ka gin to gibiro chung'ie kombe duto modong'. Ka giloso e romo margi mokwongo e boma ma Nairobi kotelnegi kod jakom margi George Aladwa, jotelogo wacho ni duond bura mar ODM pod nikod mbi mohingo duond buche mamoko e pacho ka to moloyo e kaunti ma Nairobi. Jotelogo bende oseyo gai mar DCP Rigathi Gachagua kuom dhianjo weche moko manyalo kelo athuye. Our decision to work with the President, William Ruto's administration, is guided by the national interest, the need for stability, and the desire to address the challenges facing Kenyans. We welcome and support the outcome of the ODM and UDA leaders' retreat in Naivasha earlier this week. ODM as a party will support President William Ruto for presidency. That is one. The party leaders pronounced himself. We had thought he'll vie for the presidency, but he has said himself that he support the presidency of Mheshimiwa Ruto. In that sense, ODM will field candidates from the deputy president to the ward level. Our party, ODM, is the largest party in Nairobi. Ukiona City Hall, MCAs wote majority ni Nairobi, ni ODM. Sisi tumesimama hapa tukiuza party yetu. Tunasema yule anataka governor akuje kwa party ya ODM. Akitaka kura zetu akuje hapa, na asipokuja yule atasimama, ndio tutaenda na yeye. Hata naona aliyekuwa makamu wa rais, Mheshimiwa Gachagua akitusiana kila siku, aleta propaganda hii leo, aleta propaganda hii kesho, awache mambo mengi, akutane na Rais Ruto kwa debe 2027. Na asifikirie Rais Ruto hana wafuasi. Sisi tu tayari hatuna presidential candidate na tumeshakubali ya kwamba tutamunga Ruto mkono na tutamfanyia campaign haswa hapa Nairobi. Jotelo mawuok e gwenge ma Kadwadh Nam Chumbi odhi nyime gi sero ombulu ne jatend piny William Ruto ka gipuoyo chenro mag